Homa Bay wadhi Siaya, riwruok mar jotije mag tenda lansi machon ma Siaya mane osedhi rutaya obuogo bago ng'anyo bang' ndalo abich ka gidhiro mondo chulgi omenda maromo $72 million ma gibandho piny owacho e kaonti ma Siaya kaka osara. Jotijego ma ok tin e 600 wacho ni piny owacho e kaonti ma Siaya osejwang'ogi kendo wuondogi e wi chudo mag seche ma gihinyore kendo thothgi dhiero goyo tach e miechgi. Giyango ni piny owacho mar gavana machon Cornel Rasanga ne omiyogi chudo nyadidek kende ka piny owacho masani to osejwang'ogi. Giwacho ni giyango ni tend ni e kind $72 million ma gibandho $18 million ne en fwai manogo piny owachono kod doho. Jakom, Secretary General. Wan kai kaka retirees mosebet aming'a ka wandho pesgi mane en $72,900,000 $546,000 kanyocha ne ochak chulowa 2017 ochak chulowa gi governor manosea mane ochako go 23.8% as kalore gi pesa ni inigo ochulowa chiegni didek kanyo ochopo 2022 ba governor manyina donjo ok osechulowa kata even a single cent. Ndalo abich ni koko nyalo chulowa to bro kapi e ofise makanyono obed jotuo obed nyithindo obed jani machal nadi jogo maduband pesa mar 72 million moti areas mar industrial court award kod normal areas wabro kapi ofise kacha nyaka no chulwa ogo wag polisi ogo wagagono wabro biro kanyo ase bando pesa ni nyaka dakika mogik koro dakika mang'uru wuondo wani to wuondo dakika mogik nwadwa lim banki wa okwayudo gimoro ndalo ariyo te koro an mana kaka jowadwa gusi weni ndalo abich go wabro kamp ka korengo ka Jodongo ywak, jodongo nego kony.